Ogai mar ODM Raila Odinga koro wuok oko motegno kendo dok ne gavana ma Siaya Orengo gi nyawadgi ma Kisumu Ngire Anyang' Nyong'o ewi tiyo e twech achiel ma ODM tiyogo gi sirikal mar Kenya Kwanza e bwo broad-based government. Ogai mar ODM Raila Odinga koro wuok oko kadok ne gavana ma Siaya Orengo gi nyawadgi ma Kisumu Ngire Anyang' Nyong'o ewi chung' ma gisebedogo kaluwore kod tiyo twech achiel e kind duond bura mar ODM gi sirikal mar Kenya Kwanza e piny owacho monywando oganda duto kata broad-based government. Odinga ne okone katiba mar piny Kenya oyiene ng'ata ng'ata golo pache ka okoni onge ketho morengo osetimo nikech weche ma osebedo kowacho gin mago mamulo gi rimiti mane ODM obedogo gi jatend piny Kenya William Ruto. When Mr. Raila talks, he's talking on the basis of an MOU between ODM and UDA. Orengo has not committed any crime. He's got a democratic right to say what you're saying. Raila mane lose gweng' makakwajo ke kanchud bura makarachuonyo e kinde nyasi mar iko mama Priskila Koyo ma en min od ker machon maluo manosenindo ker Koyo pien bende ne odok ne gavana Nyong'o e weche telo mag loch mar kor gwenge ka okoni mane chung' mar duond bura mar ODM nikech sirikal pok oketo kenge mowinjore mar neno ni loch mar kor gwenge tiyo kaka owinjore. When Professor Nyong'o speaks about devolution, he is talking the language of ODM. And I said it when we were in Siaya. The devolution was the most important feature of this new constitution. Devolution has not been implemented the way it should be implemented. That's why the people are not reaping the benefits of devolution. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga gi jagoro mongirore e migawo mar rita Dr. Raymond Omolo ma bende noyuoro kinde nyasi mar ikono ne osiro sirikal ma kanyakla ma giwacho ni osekelo lwasi makare pachoka mar timo dongruok ne jopiny kaka owinjore. Chien kacha piny nyocha obedo matek kabisa. Mabiambo gi President William Ruto obedo piny kaka jodong piny. Mowacho ni piny ni Kenya en Kenya di achiel. Kenya en Kenya achiel. Ere kaka wanyalo riwore mondo Kenya obed motegno mondo Kenya odhi mbele. But I want to appreciate the leadership that His Excellency, the Right Honorable Prime Minister, has shown. One, for being very deliberate and reaching out to His Excellency the President and sitting and asking what is the best way to take the country forward. And because of that leadership that is shown, we are where we are today. Kama kuom jod bura mag ODM manoyuoro e kinde nyasi no bende ne opako Odinga kuom yie tiyo kanyakla gi jatend piny Kenya William Ruto ka gikoni pod gibiro siro gi motegno mondo mi gimed tiyo kanyakla. Baba, when you speak, we respond. Baba, recently you gave a strong voice on Parliament. And I want to assure you, Baba, that Parliament is a very strong institution that only you can oversight Parliament. Angadieri, nika waneno gigo makoro dwuok e kor piny. Ka waneno latin makoro ndong'nwa. Angadieri ni koyo pien donyiso wani Raila Wuod Odinga iketo jaluo kama ber. Party mare, the largest in Africa. Party mare, party mondo, enye party mawantiere. Tomatoka chiem mawantiere godo, mose provide leadership. Mokelo devolution, mokelo morieyo piny, en mana ODM. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay.